Eno odiochieng' maber kendo kamoro moro mido wajahera Malulu TV. Maendi en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lumbaka. Maendi en chenro magoyo mbaka to moloyo weche matimore e kinde ka kinde. Sani iri kabung'eyo ne oganda nitiere e yore gweko mag campaigns kata sero ombulu. Wantiere achiel kachiel e studio kod jal madwa chung' kaka seneta mana e chimbo maduong' mar Nairobi kaendi. Abiro miyo thuolo nyiso nyinge kaunti mare kaeto obiro dhime kod twak machalo kama endi odiochieng' ma kawuono e Kuku mar Wach. Arwaki erokamano ahinya. Moso gandawa maneno Lulu TV. Jokanyanama moso kendo ni yaore uru. An nyinga iluongo ni Collins Oneko. Adak Nairobi ka, tieni an jadak Nairobi ka. E wang' ni ombulu mar higa mar 2017 abiro chung' as Senator Nairobi County. Senator Nairobi County. To county ni madala to en mane? An chutho an Siaya. Koro county na madala ten Siaya. Erokamano ahinya Collins Oneko. Arwaki studio kendo odiochieng' mokwongo michope kaendi. Sechopo kaendi okang' mokwongo, okang' mar ariyo, kawuono en okang' mar adek. Wagoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo. Gimomiyo kawuono oluongi e studio kaendi en ne weche osewuok oko, wasewinjo weche, in bende sewachonwa ni idwa chung' kaka senator ma Nairobi. Wach ni eri chiwnwa ler mare. Koro kaka usewinje no, Yes. anyalo paro mokwongo kana chope e studio mar LTN. Ni penja ni to wach Joko Neko lalo kure kod wach siasa. Yes. Tok mano kende, nitie osiepe mang'eny kata jodala bende mosebedo ka penjo ni to yawa. Uneno ka gik moko timre. To un jomosomo, jomotiegre kendo mong'eyo gik ma onego bed ni timre maber e pinywa mar Kenya sani. Yes. Ang'o miyo udong' chien kendo ulose weche ma hinyo oganda? Ang'o miyo migepe moko go monego bed ni umbe utemo dwaro e yor ombulu? Ang'o miyo ubeda chien, un bende ucomplain mana kaka jo Kenya moko? Koro kamano osechopo ira, abedo piny aparo malong'o, to nochopo na ni kara giko wach senator ni. Yes. E kuma nadhiye. Senator ni Koro sani achung' kendo nyikwara mogi ung'e maber ni un kod maru mokwongo kendo mara e mokwongo. Mara okwongo tik e Kenya mzima. To nikech ji te ringo dhi kuonde moko. To an e ng'at mokwongo e Nairobi ka mar wacho ni adwaro kom mar senator mar Nairobi County. Erokamano ahinya Collins. Awinjo maber wacho ni dwaro kom mar senator ma Nairobi. Kombe nitiere mathoth, nitiere mag MCAs, nitiere mar governor, nitiere mar senator nyeri. Ang'o momiyo mar senator ni emidwaro? Mokwongo aparo ni wach gima timre sani en ni waseneno kuonde ariyo ema jo Kenya gombo ni mondo gichung'ie mokwongo. Mokwongo tik ja Kenya gombo bedo MCA. To mar ariyo ja Kenya ka ja Kenya moloyo e piny mar Nairobi kama wantie boma mar Nairobi. Dhano duto, dhano taragana giwacho mani gidwa bedo governor. To ma en nikech oganda ok dhi e yo maber. Onge ng'adwa bedo MP. Onge ng'at masiwinje Nairobi nyaka kawuono makora ne studio ni ma wacho ni en odwa chung' senator. Obed ng'at dhano ringo kom. Giringo kom ni, to be giringo kom mar bedo MP. To chutho senator ni. Mokwongo abo nyisi ni oganda osebedo mok ber. Dhano dwaro mana mwandu. Dhano gombo mana gimoyaki. Dhano gombo mabedo kod flag ni uchunge mtoke. Koko ng'eyo ni ng'at magombo lucha en odwaro ang'o. Ng'at magombo lucha gombo ne en ang'o. To wach senator ka iloso mana kata wach mbunge. Mae kama ilose chike. To chike kato bede odi, kato bede dalani, kato bede familia mari. Chike e gima tayo piny, tema tayo familia, tema tayo school, tema tayo kata kama itiye kaka LTN ka. Dhano ok gomb loso chike. Gigombo mana kuonde ka nikech olemo moko. To mawach ni kata MPA ji gombo dhiye nikech CDF.
Yes. King'iyo MCA kucho gigombo dhiye nikech mshahara nikech idak dala to be inyalo rito dhogi to bende ina dhano in mana MP bende sama MP pok ochopo e kor gweng'. To moloyo koro wach governor ni. Yes. Dhano chungu mzima odhi oolre ka ging'eyo ni kache machiemo nitie. Wach ring'o moro nowinjo ka. To ring'o ni ichame Bungoma, to ring'o ni ichame Kisii, to ring'o ni ichame Kilifi, to ring'o ni bende aparo ni ichame kata Nairobi ka. Koro mae shida ma wantie go to an asekadho higni mag 50 sani. Yes. Wach ring'o kok nanyal chamo kanje higni 18 nyaka chop higni masani aseyudo. Kapar ni mane yo moro ma ng'at ma osechopo hikagi onego bed ni chamo godo ring'o. Beleke na nosiru. Koro Jeff, wach ni en penjo maduong'. Yes. Ang'o momiyo ji ohero mana kuonde ma ginyalo dhi time weche mag mibadhi, kuonde ma ginyalo kwele, kuonde ma ginyalo bede kinge moko mathindo ni luongi ni excellency. No. Kamonego wachak time gik moko malong'o en kuonde milose chike. To kendo antija madwaro magombo ni piny omiya mar senator. Agombo ni mondo adhi ane kaka pesni mag ushuru mag japiny tiyo kata kuonde governors. Erokamano nyako Lensa, winje kiwacho ni gima idwaro mondo ichung'ni mondo irang ni to oganda wagi kichike mitiyo gigo chalo nade. To usuru michoko kuom oganda en gima lit miwuoro ka oganda nyalo choko usuru, ng'ama usura bolo ng'ama usura buon kochoko usuru to pesa ne idhi yako kaka iwacho no. Mago eko gin weche mag mibadhi ma bende ok ber. Iwacho ni jotelo dwaro mana kuma agulu bet oyawe maduong'. Kama onge agulu milose mana chike to oganda ok dwar. Agone erokamano Collins nyiso ni to ka idwa chung' kaka senator Nairobi en duond od bura mane midhi godo. In kuma chalo nade chung'e chung'e Jubilee koso in gima? An awuon adhi chung' kod party ma aseyiero kendo ni chunya. Ang'eyo ni nitie ji mang'eny mawacho wach independent party mondo gibede gichung' as independence. Nitie jowa moyie kod ODM kata CORD as a coalition. Nitie jomoko be moyie kod JP coalition, Jubilee Party coalition. To an awuon asebedo kadwaro dala manyalo bedi kan gi kwe kendo kang'eyo ni gik mawacho ji nyalo winjo. Party madhi chungo iluongo ni Third Way Alliance. Third Way Alliance. Third Way Alliance. Yes. En party manyien. Wasebedo kod presidential candidate miluongo Dr. Ikuru Okot ma jo Kenya ong'eyo maber kaka ng'at manotiyo matek ahinya. Ne en part of the committee, in fact ne en secretary mar Constitution mar Kenya masani wantie goyo. Koro mano e party mantie, kende party matiyo ne, kende party magombo neno ni mondo dhi mbele. Ok mana sani, to kata ndalo mabiro, pod higni nitie magombulu. Erokamano nyako Lensa, ang'o momiyo iyiero mana Third Way Alliance nieri? Mokwongo, Jeff abonyisi gimomiyo iluonge ni Third Way. Yes, lerno. The first way, yo mokwongo tik nen revolution manotimre Kenya ka. To revolution ni manokelo nwa independence. Mano was the first way. Good. Second way, gimotimre Kenya ka maduong'e mogik. En scramble and fight for multi-party democracy. Yes. Makoro bang'e wayudo reforms mapod dhi mbele e Kenya ka. Koro third way marwa en the third struggle mar the Kenyan. Ma iwacho kod ng'ata en restoration. En duogonwa glory ma Kenya onego bed ni ntiego e map mar piny mzima. Kenya osebedo katemo mondo odhi mbele. To yo mar imigo godo siasa. Jomago siasa. Kod japiny ng'ato nogo mago ombulu. Osebedo ng'at moro ma chunye osegore piny nikech wach kuo, wach mibadhi. Waneno kata kaka samoro senators moko behave, kata mana kaka civil servants samoro behave, judges kaka ging'ado bura. Nitie gima we need in Kenya. Jo kanisa luonge ni deliverance. To wan jo siasa waluonge ni restoration. Wadwa mondo wa restore the glory of Kenya where it belongs.
Thank you so much, Mr. Collins. Agoni rokamana kuom chiwo ler machalo kamano. Achiel kachiel kwa biro ng'e ni dwe chung Nairobi. Nairobi kaindi ene kama ong'ere ni oganda duto nitiere. Nitiere oganda ma Masai kaindi, nitiere oganda ma Jo-Kisii, nitiere Jo-Luo, nitiere Jo-Kuche, oganda oriwre Nairobi. Nyiswa ni kaka ng'ama dwe chung kaka senator mai Nairobi, mai capital city bende mar piny mar Kenya. Nyiswa ni wan kod weche adek mosebedo ka chando oganda. Wan kod weche mag traffic jam kaindi, mano nitiere Nairobi. Wan tiere kod weche mag hawkers, Joanda Swekra, osebedo ka chendo kaindi. Kaeto wan tiere kod congestion mantiere e city center ma Nairobi ka. Kwacha kwa chiel kachiel nyuso ni weche mag traffic jam kaka senator ma Nairobi idwa konyo oganda mibirito yo machalo nade. Erokamano. Kapok aduoki, abo duoge penjo mi penja cha. To third way ni. Yes. Eno chung nango. Nikech duoko moko kuom penjo mi penja. Wang no wuogi definition what we stand for. Good. Mokwongo, waseneno a very gima lich ahinya, tiende ni constitution pod en nyako. To ji osechaka timo kod constitution ni kaka kidwaro. Mokwongo, third way, wach constitution wadwa chunge matek. Makata amendment kadhi timre nchuneno koa Kenya giri kaka incho timre. Wach referendum ni kiko beda tugo moro maka ng'ato dhi kamoro to nyalo ma wachi ni en mane gima dwaro mondo change constitution. Gima wadwaro mokwongo at third way, defense rito katiba mar Kenya mokawa higni 50 mar ndiko kendo. Mar ariyo, ntie wach mibadhi. Yes. Obed Nairobi, obed Kisumu, obed Bungoma. Wach mibadhi ni kizungu to dende ni runaway corruption. Yes. Ma jokanyo matimo research osewacho nango. 30% mar pesa michoko Kenya ka dhi through corruption. Lal kod yori mag mana tamalo 30. Iwinjo. Awinji. Koro sani wan gi budget mar 2 trillion. Moken kata billion. Ki kao 30% mar mano, tiende ni 600 billion ikwalo e yor mibadhi. 600 billion. To 600 billion ni, Jeff, emidwa tigodo tung'iew kuchi. To 600 billion ni emidwa tigodo eng'iew ni kong'o ndalo mitimo go. To 600 shilling billion ni emidwa ibo tigo kuom ng'iew leso ne mama na masani ntie dala or dawa moro. Wach mibadhi ni en a principal campaign tenet. Yes. Mar wa e third. Mar adek. En gimiluongo gi dhongere ni integration of youth and women. Yes. Dholuo wadwaro ni kijende wa mose somo, mose tiegre motieko school. Giyud kaka gikonyre. Jasiasa en kobiro osiko managi promises, ibro timma, nyithindo ging'eni sani, kata madhi go kura ok gidhi go kura. Moko wacho ni giseolgo, to nikech ang'o? Farasi ariyo mwaneno, gina jomwaseneno nyaka ne nyuoli, gina jomwang'eyo ka kendo nying gi, en mani samoro namba ema giloko kod party ema giloko. To gina joka. Omiyo kijende gi women. Yes. Wacho ntenango, akaw shuka, andu chiengo kura ngabro chwada iboka beonge. Koro ng'eni ya, integration mar youth and women wadwaro ni mondo bed one of the tenets mag third way. Yes. Tabro nyisi chiemo kendo kiluonga gima wabro timo kanyo. Mar ang'wen. Yes. Pila mogik sani. En ni neno ni ja Kenya o appreciate ni wan wakila nena gimoro miluongo ni ilo. Yes. Restoration. Ilo mar bedo ni an ja Kenya. Koro magi kisewinjo asetemo ng'iyo party moko mananyalo chungo. Yes. To kane aneno mana ka ji gombo mondo doge od bura. Aneno maka ji gombo bedo president. To kane ka gin mikakati malong'o ma ja Kenya nyalo luwo mabed dhano ma Kenya lokre mabed piny moro mabed ji nyalo. Koro mana en mana mar restoration. Yes. Ipenja niya. Yes. Watch traffic jam Nairobi. Mokwongo boma mar Nairobi ka. 20 billion shillings bedo lost every year. Higa ka higa.
20 billion Kenya shillings bedo lost a traffic jam. Mana mar Nairobi, pok wawacho mar Kisumu, pok wawacho mar Kisumu, mar Mombasa, mar Busia. Traffic jam miyo walalo 20 billion. Tana hero ga Jeff, sama wacho ni 20 billion. Yes. Anyiso ji ni en pesa maromo nade. Mani riwo budget maran Nairobi City. Mimi yogigi devolution. Yes. Tidogi riwo nyaka pesa mimi yo Kisumu as a county. Tidogi medo pesa nyaka miti yogodo Siaya. For a whole year. Counties a day. Ema chamo 20 billion. Ano pesa malala every year. Olale yo mane. Olale jam. Kendo olal nikech leo. Nairobi kaka ngato nyisi ni nantie traffic jam. To ni mane excuse makata kidie bura mane. Yeah. Ten traffic jam. To Jeff ngeni kichako leo gokinyi, ibro leo nyako dhiambo. Ki quantify le pigi. Yes. Ibro yudo ni productive time mane wanyalo keto into industry mondo wati productively bedo lost. Gigi osetim research kod jo Bloomberg. Kenden Frederick Apani longe ni Ombako. Emano timo gini. Ochiwo solutions aboro mag solving traffic problem mar Nairobi. To traffic problem mar Nairobi oken gimoro ma iwacho ni rocket science ngato nyaka bed gi PhD. Yes. What we need in Nairobi ka angeni county government of Nairobi osetemo kabisa. Giketo chike mokuongo. Yes. Parking no se med bei. Koro ka onge gimidhi timo gi mtoki town inyalo chikrie matatu. Mar ariyo gitemo decentralize kuonde ma mtokni chung'ie mondo congestions kik bedie e kor boma. To gima pod otamo watimo Kenya ka en gima iluongo ni light rail system. Light rail system ni ok en like standard gauge. En reru moro kanyo moketi ma cars ariyo or wagons ariyo iywayo gi locomotive achiel to chope kor boma. Jeff abro nyisi gimoro ma very exciting. Yes, sir. King'iyo chakre Dagoretti mi chop nyaka boma. Ibro yudo kaka ndaro bedo yom kama kod kama to diere ka sirikal okofuo noweyo lowo minyalo kete that rail. King'iyo chakre Kino mi chop nyaka Kareru ibo yudo kata Westlands kikadho ndara ntie koni thuolo we kinde kama rail ni onego bed ni ringe. Kidhi yo Umoja Jogo Road, nyakichop nyaka town, ndara moro ringo koni to moro ringo koni. Koro wang ni penya nto gima yot ndo tamo serikali. Ang'oma miyo tamore, kaya no wacho minyalo tiki mayot kake wache. Ang'oma se keto ng'ikruok mok nyalo lose. Kiwache kake wache ni kama tene no inyalo kete light system kama ito jidhi. Adhi ang'oma se mono mano timore. Mokuongo, jomohero yako mwandu, dwani kakitimo gini, to giwe jo matatu ka onge tich. To an kaka senator, ingeni mokuongo senator ok titij governor. Yes. Wantie gimiluongo ni representation. Yes. Tiende ni represent jo Nairobi about the constituencies mantiego. Mar ariyo nitie gimiluongo ni legislative. Aloso chike, orwang'iyo oversight weche mag chike madhi kata mag counties and all that. Mar adek what you teach mar oversight kaka pesa mar japiny tiyo. Kendo mar ang'wen ma hope ni Kenya ka ok wabitiyo godo en wach mar timo impeachment mar president. Magini okonego we lwet kijende. Ber kachoko ng'ato chako bedo higa mar 50 kaka dhi mbele nyaka ta higni 70. Kenya lowena gi weche. Ng'ato mosebedo ng'ato moginene. Koro kwa duoge wach reru. Yes. Ibro neno niya joyak gigi jomohero mwandugi ong'eyo solutions gi. Kanyocha county government ma Nairobi dwa kelo buses mating'o ji 100. Yes. Yudo ka strike wuok Magalamoro. Tiene ni jogi ne dwa kelo buses to gine magin gi pesa to gine jo mochung' kik ng'ato wuondu gi omiadhi tadoe. Gine jo mane dwa kelo buses gi mondo pesa kendo mawuok from the transport industry odogne. To ng'eniya ji 1,400 the matatu industry osedeko. Jomo wang'iyo machayo maluongo ni beba gi jogi ema luongo ji ka donje matatu to jogi pidho nyithigi kendo tero nyithigi e school kod pesa gi chalre gi jo boda. Koro an solution mare is very simple. Sirikal olos kambi ka giseloso mikakati kaka rail bro ringo wabo loso chike mabro govern mano to gimokuongo tik
Ninja matatu. Yes. Nyaka bed majority shareholder e kambino. Kambi mar Sakos mane Kibaki ochako maber nigi chak bedo gi sakos magi niluongo minister mane Jakikuyu ni. Mane wacho ni kila matatu nyaka bed run kod sako. Yes. Koro sakos gi gin gi mwandu to sakos gi obiro riure mondo gibed 51% shareholder e kambi mar transport ma Urban Transport of Nairobi. Jodonga ichgi wagolie wachni nikech gidwa own from fisheries, gi import fish from China to Kisumu, gi own banks, gi own everything. Gimora. Asiduoki. Erokamano. Collins awinji kaka idwe tieko wach moro maber. Awinjo kiwacho na wach mamit ni nitiere mana riru matin mag oket kanyo to weche mag traffic jam nyalo bedo marumo. Kendo chake wacho ni kato gode ne utime. To bro consider ni to joma ni matatu industry gi gine magidhi giti e riru machalo kama. Nikech adiere kikele to gin gidong ni gionge kod tich, ng'ani nyithinde dhi nindo kech, ng'ani nyithinde ok dhi skul, ng'ani eri mano inege. Kech ka ng'ato onge kod chiemo tinege. Collins wach mar Joanda Swekra. Okas wasane wakosebedo kod tabu mapek miwuoro Nairobi County. Gintiere kod ywaruok kod city askaris. Gintiere kod ywaruok nyiso gani kawuono usuru ka kinyo usuru ka. Samoro kidhi e town kati nang'eni sede. E kinde ka kinde kichunga moro tipo ka juse chako ng'weche godheche. Jiringo godheru, jiringo gogunia, okas ringo ni gineno city askaris. Wach ni iparo ni ento inyalo lose nade. Joanda Swekra mokwongo wang'e ni serikal marul sani miluongo ni Jubilee. Yes. Nose promise jitije. Kende giwacho ni 200,000 higa ka higa. Magi chala gi promise kido mag laptop kande. Yes. Mabe onge kuma biro dhiye. Kendo kwa bineno. Laptop ose chako be jithindo. Koro promises no chiw ne jopiny. Ok timre. Gima nyaka wang'e kendo nyaka waluor en niya serikal mar county. Yes. Marul Nairobi sani en ODM county government. Yes. Gima timre kuom Joanda Swekra gi. Bende onge malongo en ng'unya tidwa mana chiw political popular pronouncements ni ma wabro timo ndalo moko wach ni loro ndara kia ma Koinange. To kachopo Sunday to gini timre to Joanda Swekra gi gimbende samoro konyiski ni my solution ni between this. Koro wayudo ni both Jubilee. Yes. Kama ntie miluongo ni third way. Yes. Ng'at miluongo ni Jubilee, ng'at miluongo ni ODM, wach Joanda Swekra ni osetam. Solution is very simple. Yes. Ing'e gimomiyo chichegi ok nyal dongre. Chichegi ok dongre nikech lope manonego bed ni development and modernization. Tiende ni lony kata bedo ni gero gi maber moloyo town wa mar Nairobi. Lope gi nosekaw kod joma yako lope ka akpani ung'egi. Yes. To bende nitie cases mang'eny mantiere kote ya. Koro wawach ni kata county government gombo ni mondo omed kuonde gi obed mabeyo moloyo. Lwete title deed onge. Iwinjo wuod ma? Awinji. Koro gima timre Jeff, mokwongo Jubilee government onego donje o revoke titles and all disputes mantie kanyo kata kadok e court odog in another definition. To nikech ng'e ni mwandu mar pinyni en mar serikal mar pinyni. Serikal nyalo kawo lowo to compensate to wach no rumo. One at third way we are resolved ni kaponi wakawo telo we revoke all titles kido mantie under dispute. Mondo winjigi eyo manyien. Kata kiwinjo gi manyien kata serikal ema kawogi anto kano kil ging'eyo kaka gibiro tieko weche. Mar ariyo, onge tiende keto kamoro kaka Gikomba ni okawo kia acres abich ni en chiro achiel. Sani waseneno gik ma malls timo no, kidhi Westlands nitie mall, kidhi Westgate nitie mall, kidhi Junction nitie mall. Kata Thika Road ko kantie TRM. To kidhi Siasa ni be wan gi mall. Nitie mall sia. Kori neno gima timre. Sani we need modern multi-story markets. Miwacho ni chiro ma oger gi gorofa. Yes. Nyocha kanigero chiro mbero ka
Jaluok no believe ni chiro mbero ne nyalo bedo chiro moger gi simiti ma dhano donje tiyudo ka monde wa obedo mabe omine wa uso gik ma gibiro uso. Sani we need modernization. Ineno kaka ute mano odhi oger ne jo Kibera mondo bi okony jo Kibera ma bende siasa moko nodoko gidake. Siasa moko nodoko gi joboko. Iwinjo. Tiende ni nitie solutions like modernization mar chiro. Kendo wane kaka wanyalo expand kuonde man gintie to parking kaka Kikomba duong' maka oger chiro modhi gorofa malo. Wach ni ringo iuso kata gorofa mar 4. Rech iuso gorofa mar 3. Lewni iuso gorofa mapiny mar 2 kata mar 11. To magi gin joma riek monge ka gitimne tang'o omiyo gidwa timo. Awinji Collins, awinji mano iduoka maber. Ageno ni Anthony Jaragenya kaneno maber owinjo weche gi kime wacho. Mose na gosi. Aboso ni gawinjo oro ote kaindi wacho rio moro kaneno Collins kaindi wacho ni mano dowinjo kake duoko kake wacho ni koger kata gorofa 4 to jo bucha uso malo. Jok ma uso kata lewni use mano awinji maber Collins. Mano ero kadi pone mano dang timre ko yieri kaka to kata joma bende nitie chiro ni. An gima believe in public participation. Kende gima ndike Constitution mar Kenya. Jeff ngemo kuongo ni joma sani nitie chichego. Mibro mi shareholding kuonde mibro gergo. Kati ngi shilingi 1,000. Kwase wacho ni share en shilingi 1,000 ikelo. Tieni ka chiro ger. To mano chichu. Unu bende uyute. Collins wachni mogik ne oganda ma jo Nairobi. Gimomiyo nyaka giyier mana Collins Oneko kochopo 2017. Ai to kitieko. Mana ka kori kete atamalo e percentage nyiso ne to senator ma sani ma Nairobi. Kinyalo miya achiel ewi 10 nyalo miya di. Wachni mogik momiyo jo Nairobi onego yieri kaka senator gi third alliance to gi scorecard mar senator Masani. Senator Masani taparo ni ema gochako go nikech mano ne makosa. En makosa nikech gima timre piny Masani. Dhano gocho nikech party. To jomoko bende buodho ng'iewo otiko mag party gi pesa. To gik moko ariyo gikotimre mwayudo ka wantie kod ng'ato moko nego bed kata ni senator to bukre to ni bedo senator. Gik moko ncha winjo ko wacho machak yo Kitengela koni gik ma wich kuot makata ng'eny jotelo noringo ok ne ginyal ne giweyo ikono. To nikech mage joma ne oyier to oyier mana ka gineno to bende joma moko koro wach ng'ano kanyal lose kendo third way we don't touch on individuals. One issues kaka gik mi penja ka. Ema wadwelin. Watch traffic jam. Watch hawkers. Kipenja watch unemployment. Mani kumwadili. Mogik. Anyalo gombo nyiso jo ma winjo wani ombulu biro. Wuod wero se wuok. Anyiso mokwongo ni ane ng'at mokwongo tik bedo public ka kwayo ni mondo miye kuche. Ng'euru maber ni kuom joma wantiego Nairobi ka ng'eny gi gin kijende, ng'eny gi gin mine to 25% mag joma loso go sani wacho ni giol punda mechoka ok gidwa go ombulu giseol go nikech kaka gigoyo idha kuch gi ibro kwal or kata joma giyiero kaka waneno Sonko giri mabe aparo ni ji mang'eny ohero timo gik moko makelo wich kuot na oganda. Koro an achung e yor adier e ler kendo achung ni onge wach mora manosemaka e piny ni atimo gima kamani abedo yo mamibadhi abiro kaka ng'at maler e hika masechope bende uneno maber ni wach senate ni emoromre koda ok wach mar bedo MCA ok adwa bedo governor to uye uriure uwe wach party aside ung'ini ng'at mochung'ni osetiyo kure. Asetiyo Kenya Breweries director, asetiyo Airtel director, asetiyo Tetra Pak director. Koro asebedo kuonde matiye gi kad yudo tiegruok moromo mondo abed jabuchu e level mar senator no. Ero kamano. Ero kana nya Collins Oneko nyangwaro mano ero wuod Siaya County onyiso maber nyaka sani report and director Airtel Francophone countries donge mana dieri. Ero kana nya Collins agonyero kamano wana kaka loretigo ko ni hayo maber. Kanya sawo yewuo gi jo Nairobi wuoyo kod oganda mag ombulu ka gigocho ni wageno ni ibro tiyo maber ne oganda mondo ka giduogo wuoyo kod wagin beto giwacho ni Collins Oneko nyangwaro oringo owewa kano seyiere.
We wish you all the best. Thank you, sir. Kawuok e Lulu TV, manero ne kuku mar wach kodan Jeff Olumba kaka ne wantiere kod kone soneko madwe chung kaka seneta ma Nairobi. Ombuchi ine ming'eyo kamitere ero kama.